Dago mar mondo mi wawinjane kaka jopuonjre kata jodak e kaunti ma Siaya to nochwalo duondgi kotudore kod thuon wach mwatwake wawinjane monde. Iluonga ni Godfrey Odijo Owuor. Sani ane hika mar 4. Ane band 2. Band 2 nobedo classified under less needy e kinde mane yudo thuolo mar donje mbalariany. An gi mor odiochieng' ma kawuono kaluwore gi weche mane ker marwa owacho kotenore gi yore mag somo e mbalariany manie pacho kaendi. Ni somo marwa dhi bedo manono. Kendo adwa wacho ni mano dhi kelo romruok ko otenore gi yore mag somo. E thuolo ma wasomo tiyudo ka kosa achiel ma atimo nitie ng'atno machulo fee mani malo to nitie ng'at ma be chulo pesa mani piny. Koro mae kelo pogruok e rawere ma somo. Kendo adwa wacho ni gima adwa medo nyiso ker marwa en ni mano paro maber ahinya mondo ket somo obed manono. Koro gima inyalo tiye ahinya en ni koro disbursement obedi e sama owinjore, nikech ka disbursement odeko tiyudo ka nitiere gik delays mabedo kotenore gi yore mag somo. To chunya mor ka koro somo dhi bedo ma free kendo learners dhi neno ni at least giromre, ma ok ni e class achiel nitie ng'at ma ineno kaka extremely needy, ng'ato is less needy, to ng'ato be nenore kaka vulnerable. Koro to jogi duto gin e class achiel to kendo gin e mbalariany. Gima sirikal ogolo to ber, kendo en gimoro maber kabisa. To gima temo wacho en ni keto somo bedo nono to ber. To gima chiel ma nyaka to wane ni achiel, kata ka ng'ato somo to nyaka to bed gi gimo chamo e ot. Inyalo somo no mi school free kata en nono to gimoro achiel ionge gi chiemo. Kaka an achiel an gi mana gi parent achiel. Samoro parent ni wan gi nyithindo mang'eny e ot. Koro yudo ka chiemo samoro aonge go tineno manyo ne jomoko machielo. To pesa ma sirikal nogolo moro mar ofuku cha, mano konya achiel e chiemo kendo konya chulo ot. And chulo ot iyudo ni bedo ga mapek, kwanza wan nyithindo mag skul mag mbalariany, iyudo ka bedo matek ka landlord biro pile pile ka dwaro rent e sane. To seche go yudo ka pesa onge ka depend gi parent pok ooro ni gimoro amora. Pesa ma sirikal golo no konyowa kabisa, mwaluonge ni upkeep. Koro kata ka be ni sirikal okelo somo manono, to wanyalo kwayo ni mar upkeep kata konyalo neno to nyalo ketonwa okang' moro kata pesa moro matin ma at least manyalo boostwa mondo wachul godo gik moko matindo tindo kaka rent kod chiemo. Odhi konyo ji ahinya nikech wach mar band ni ndere kaka ohinyo jomoko. Jomoko ni malo, jomoko ni piny. Joma ni piny gi iyudo ka ng'ato ket e band 5 to fee mar band 5 ok onyal afford, ng'eny ahinya. Koro kodhi oketowa kamoro achiel mar somo dhi bedo manono, at least odhi konyo ji mang'eny, nyithindo dhi biro e mbalariany mang'eny ma dhi miyo education bedo maber. Mago pach jopuonjre mayudore e kaunti